Kapaga Beach mar mondo mwatiek chenro makama ang'eno kindo in mabende ni chako wacho kisera magi iwacho ni dwaro mag chwalo dongruok mopogore opogore mabende intiere godo sani utimo kisera mago mag welo mago mag nominations akene lokruok dongruok mane madiher chwalo Kasipul dongruok ma dagombi to mano be momiyo asebedo ka dwaro ni mondo mi omiya thuolo maber mondo mi atine jo Kasipul en ni kaluwore gi weche moko mag nweng'o miyudo ni thoth miere mang'eny onge nweng'o to jogi nitiere gi sida kaluwore gi gima natimo mondo mi awach ni iyudo ka nyithindo kar mondo mi nyithindo dhi e skul otiek timetable monego bed ni bedo ma classes ga to thuolo no onge nikech pesa onge ma kaka janyuol nyalo chulo school fees koro iyudo ka thoth gi gibedo ot ma iyudo kata in a term mantie about 4 months nyathi obedo mana e school only for 1 month nikech ne jonyuol ne onge gine koro magi to kiyudo kaka ne government otimo maber ni nokel pesa mondo mi okony gweng' under the CDF tiyudo ni malong'o ni koro jotelo moko mosebet kiyiero en ong'iyo ni osiepege kende monego bed ni miyo basari no mondo mi okonyre koro jonyuol mang'eny iyudo ka iyo ginene konyruok bedo matin kuomgi koro kana asetimo nonro mang'e malong'o ni pesa michiwo ng'eny moromo thoth nyithindo mondo dhi e skul maonge sida moro amora monego bed koro mane ma aseketo awach malong'o ni kar tiyo gi pesa jopiny ok onego bed ni ng'iyo ni ng'ane nogoni kura kata ng'ane ok ogoni kata ni ng'ane osiepni kata ng'ane osiepni pesa no onego bed ni dhi konyo jogo mochando monego bed ni bede skul koro an kaka naseketo aketo malong'o wacho ni onge nyathi especially jodei onge nyathi mabiro bede ot ni onge gi school fees nikech pesa no romo mondo chulne gi school fees te makata jonyuol ok ochulo kata nduru mar ariyo iyudo malong'o ni nyithindo okosetieko skul ok ne ka jonyuol timo matek ma ng'iew kata magine lo ni mondo mi opuonjgo nyathi nikech owacho malong'o ni we ous lope te mondo opuonjgo nyathi oyud certificate mondo chieng' moro achiel nyathino jak duogo kendo jak ng'iew ne lo to ma ok nyal yudo nikech nyathi ok omak bade koro mane mose manyo yono makare mwadwa ni mondo mi wakonygo nyithindo mondo mi oyud koro ka ng'iyo ka iwacho ni manifesto ni otenore kod weche mag somo mag somo ber in fact kendo mane gima duong' mokalo ni nyithindo nikech nyithindo jonyuol iyudo ka janyuol kata ma presa nyalo goyo piny kata nyalo tho nikech kong'iyo ni nyathi en ge ot ong'iyore go ot to nyathi ok odhi skul nikech onge nyalo gimoro ma nyalo timo onge koro mane monego bed ni jatelo koseyier to gino oketo okang' mamalo mondo nyithindo som to gima chaka dwa ni mondo confirm sani mana kaka jaduong' ogada osiepna kabisa to gima nitiere en ni wan ng'at ma jopiny oyie nomiyo certificate nomiyo ticket ni mondo mi odhi ochung' ne jo Kasipul an ayie abiro support abiro miel wedo mondo mi Kasipul obed gi kwe ok wadwar ni sani mana kaka wacho ni gima timore Kasipul sani to ok wadwar miyudo nyaka ni MP ma Kisumu Town West who is also a member of the Central Management Committee is a decision making organ mar the party ochako weche ma Kasipul gigo ok wadwar nikech diere mane iiko ji ka onge bede gi idak ne gi wuo ji kane lal Kasipul dak ne gi wuo masani ko gibiro ni mondo gi sani ok wadhi yie mondo mi ng'ato impose wa ng'ato mondo mi otel jo Kasipul nitie gi somo kendo gi riek kendo gi ng'eyo ng'al monego bed ni go wenge gi ok odinore jok ma wenge gi odinore nitiere wabro miyo kata magina sign languages moko ibiro nyisgi kaka onego bed ni gitimo mondo giyier jatelo manyalo tiyo nikech Kasipul sani odok chien nikech telo mok ber wadhi kete okang' maber erokamano ahinya injinia kene gin mise mage